Kapinyo rugo kindo chana kagima mane tich masani jitiyo sani en yuko jamna kendo ana gombo gini podo dhi mbele makata yiero na gombo mo chor mbele pod jo yuka jamna pap ber sasa. Jopiny koni nying mar yuko jamna ne obi godo bang' yango ni thoth josiasa ne ok mor gi nying mar wach gonya ma yande jopiny tiyo godo ka gidwaro omuom kuom josiasa. Ng'eni ka jotigo gonyo to kelo sound marach kata oneno ka gima ji kwecho directly to koro ko wacho ni yuko jamna to koro en kwacho but ko dhi directly obide sound moro ma ng'ato ka elewa ni to ng'ano temo wacho ang'o. Yuko jamna ti joge noloko chon en gonya sani koro yuko jamna ikone joge nyaka yuke kagi chwer kane wacho ne gonya to joka ne nyisi ni agonyi na twei. Ndono ka ng'wech wuok yuko koni jo meneno ka gache makadho go giwuok yuko to awinjo ka giwacho ni giwuok 300 wacho ni gibed daka 10 kendo migi 300 kendo gichomo kono por gidhi yuok meneno gichomo ng'wech dhieno. Uma mar wach yuko jamna gi koni wang' ne odwa landore ahinya moloyo mano mar wach gonya ni mar wang' ni ngima odwa ridore ahinya ne oganda mathoth. To higa ni e higa mopogre kabisa kech ubiro higa ma kech ng'eny to ubiro higa ma pesa tin to jomochungi be sani gin jok machukre to onge gi teko. Kibarua onge an man kan jachieng' marieny to koro miya bende koro kuma jamna ni yuke ni ka winjo nitie kama nitiere no miya kata gine moro andiko piyo nikech ang'eni ka ng'andiko mine kande kata joma ndikogi abende an yukna mopugno molo mag-gi. Wach yuko jamna kata kamano gikoni opogore to chutho kaluwore gi kwan dhano mayuore e romo kaachiel kod tut kata thany mar ofuko jasiasa. Sani kaneno MCA sano ka giyuko 100 kidhi mjumbe no ka yuko negi 200 gavana to sani giwacho ni winjo bende bedo 500 ni en koro sani koro kalo jamna en koro winjo bende odhi ang'o avocado. An chiemoro na kalo ayudo kiyuke mar MCA na yuke 100 ok anyal riaso to ng'at mosemia kod mar gavana nyocha yuke siting 1,000 ma bende nadhi ka tienda kinyono in anwa 500 to mine gi anwa 300 to samoro luwre kod kaka jobiro mang'eny samara no ai 300 man duog 200 lakini tando mara 500 ande ng'ama loso pap to mara ndo kakosa. Moko kuom joma chuo Mombasa koni sani joma mine okawo namba e wach yuko jamna kendo moko kuom gi sani oloke mana ka tich. Oyukre ma ka piny oru to mine ochuok mine nigi network sani moloyo joma wanduke kech mine go ungi odiechieng' makadho mokawinj ka gikalo ni gi yuko jamna. To koro eduto en mana kech nikech kech ni e Kenya kaka luwre gi koso pesa gi uchumi kaka chal wach jamna ni omutni Mombasa kama owinje to tienda gima chama tuoni dhano ringo kadok koni nikech yuko jamna kata an ma koro iromo koda kani amna awinjo kama entiere apare dayudo ka koro ohinga nikech asebedo jaduong' ma koro kanyalo ywara gi joma mine kama gintiere tek. E kaunti ma Siaya, jodak koni moko kuom josiasa mien ma ok gol gimoro omiyo nyaka yukgi githuone ka gigol gimoro wach mane okelo nying mar yuko jamna. Gonyo mo mane kwero mane sirikal owinjo koro ni gonyo bokelo koro josiasa ok odwa wach mar gonyo ma koro dhano punda emomiyo koro waloke ni yuko jamna koro gibiro yuko nwa jamna daw yani gimiyo omenda magisega tiyo. Kamoko kuom jodak e kaunti ma Kisumu to koni ma e thuolo magin godo mar yuko jolar kombe seche ma gidwaro ombulu ne mar moko kuom gi wil ka giseyudo telo. Josiasa jotendwa wayierogi with intention ni gidhi konywa to gidhi lalnwa for the rest of the period mag 5 years go. Koro the only thing mwanyalo yudo kaka jopiny en yuko jamna no. Jamna nyaka yuki kata be nyocha gi yuka on Friday kae ma jogi nyaka gony kech sama kogony gi to gigo ni kora nyaka wagony gi Koro sama gibedo magiyawre ni gimiya jogo gik manyalo bedo fuge mondo gimi jogo jok chak negi wang'e ni ka gisedhi magidonjo to en gi security en gi jodalagi koro en gosiepege manosomo go nyaka kod mane gitiyo go manowe kod tich mage makoro ng'eyo koro jomodongo ni ajogo bo chando chunya simbe koro loko namba loko to koneno ng'ato ywa dirisa malo oyuko ne koro kanya yude kata askari moro kata na kwota moro sama onge to onge bang' election jogi dolal makata kubedo gi area makuontin. En wach makoro ochuo chieng' e pacho kama ngima ka piny owacho bende koro sani koni josiasa otieko node mag shillings 100 kod 200 e bengi ni mar jopiny yuko gi mapiny licha. The bankers in the room, you understand now you have a shortage of 200 shilling notes in your banks because and 100 shilling notes in your banks because politicians are bribing villagers. People are not working. They are standing on the roadside to get 200 shillings and so on. Yuko jamna ndo agomba ni ka be ni ber.
do chore nikech kibarua onge. Kaka an to kalure gi koro tich mabe otamre ni do chwale kata gi dweche 2 moro mbele dipo kwa yude kakwa nyiewo moko uru mamiya ne. Sechegi makoro ndalo kampen dhi karumo, oganda koni wachiko jamna no konyogi malich mokalo kendo gikoni kaber to nonego chwali ndalo matin mondo me gimed yuko jamna. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ukoni nyaka yiero chor mondo udhi mbele gi yuko jamna. Onote mari kaluwore koda kami yuke jamna to yuke maromo nade. Mana ni nyaka iparni samoro mano jamna maodi kata mari emi yuko. Koro jal moyuko jamna no kitere kom to biro tiyo kod thuolo mare mar duoko omenda manomi. Kawadhi nyime ni jakenya chielo odiochieng' ma kawuono omole nyimdo ma Milimani e boma ma Nairobi mar chwalo bura e wikruok mar IBC kowacho ni IBC okoseikore makare ne yiero. Bura no onywandi e jakom mar IBC Wafula Chebukati. Sigara Gumba ma en jalut ombulu e kaunti ma Homa Bay koten kod okil mare Otieno Aloka odonjo e nyimdo no ka gidwaro mondo IBC ochung' e bago yiero ma higani. Bende gidwaro mondo jakom mare Wafula Chebukati ogole tayo yiero no ka doho golo thuolo mar jalupne bedo kod teko mar yango duoko mag yiero no. Gilero ni weche mathoth oseluoro ikruok mar IBC ka bende giwacho ni ok otimre makare. To gigite chungi jakom mari duol mari yiero ma Kenya. Kogi kanyo wayudo ni koro jo Kenya ok ni kode gi mijing'o kuom yie ni mondo tel ne yiero mabiro. Wan gi kwayogi ni ka parliament nitiere session kata onge to mondo sechegi court owuogi mondo chiw kony makare ne jo Kenya omigi direction mondo gol Wafula Chebukati kik chung ne yiero ni. Mar ariyo, court oyienwa ni on integrity issue korka weche mag yiero Wafula Chebukati kaka jakom ok nyal chung ne yiero ma wadhiye ni. Jo Kenya ok ni kode gi ratiro kuom yie no nyalo chung ne yiero ni. Mogik ni mondo court ochun Wafula Chebukati oyier jalupne kaka deputy returning officer manyalo lendo e seche ma oonge nikech kodhi kako dhini to dhigi kamoro ma piny nyalo kikore to ji nyalo yiwacho ni kare yiero ni ok en yiero maratiro. Jatend kweth mar ji manok e od bura mamalo John Mbadi okoni onge lokruok malich manyoduol ma ochung' ne rango osach jotij piny mano SRC otimo. E osara kata omenda mabalang' ma ichulo jotije piny owacho. Mbadi okoni lendo mane SRC ogolono tin mokalo ka owacho ni kata mana osara ma jod bura osebedo kayudo onge lokruok maduong'. King'iyo mana pesa mar bet e bunge emane okogol oko to mag committees to medi. Aparo ni SRC otimo tijgi kata ka ok gimoro ji SRC ne ok oketo mondo mor ji. Jatend duond bura mar Usawa Mwangi Wairia ma bende en gavana ma Murang'a medo chwalo campaigns mag Azimio. Wairia manyocha odonjo ayanga Azimio ne otero sera mag kwethno e gwenge mag Gatanga ka ojiwo jodak ma Masawa mondo omed chung' kod Raila Odinga mar chopo kare lekne mar bedo jatend piny Kenya e yiero mar dwe manyien. Wairia osingo ne jopiny ni jo Azimio ema nyalo chopo kare dwach jopiny. Mimi nataka kuambia watu wetu na hasa wa Kikuyu na hasa watu wa Mount Kenya tumesalia siku 10. Kwa hivyo mimi nawasihi hizo siku 10 wananchi wa Mount Kenya, tafadhali wale ambao walikuwa na tashwishi tuweke kula kwa baba. Kawadhi nyime en jokanyo mag duond bura mar na Kenya oseorigadhi Gachagua kagikwedo weche ma jatelo osebedo kawacho ewi Martha Karua. Jokanyo go mathoth gi rowere dwaro ni Gachagua we ketho nying Martha Karua ma en jatend na Kenya kendo jalup Odinga e laro kom tend piny Kenya. Negiloso e kinde mane gitimo kampeni alwora ma Kirinyaga.
kiumbako waiga Tukare kega ya tonga tonga taisia kuigwa magerio-ini ni turahoya iko no mukue wana no mutiga getegego huko kirenga motware magerio. Wale watu waliokuwa hapa jana, wale watu wameshinda uchaguzi, wale watu wameenda kutusi Uhuru, wale watu wameenda kudharau wa Kikuyu. Tunataka kuambia hivi, sisi watu wa Kirinyaga, sisi watu wa wapi? Watu wa wapi? Waheshimu mama. Waheshimu nani? Mama. Waheshimu nani? Mama. Waheshimu nani? Mama. Nyinyi watu wa Kirinyaga ni waulize, mnaheshimu mama? Mnaheshimu mama? Hebu nione kwa mkono mnaheshimu mama. Wacha niwaulize swali moja. Ni mama na Raila ni nani wenyu? Mama ndiye wetu. Msidanganywe. Mtakubali kudanganywa? Msikubali kudanganywa. Kura ni kwa baba na mama. Kura ni kwa baba na mama. Nyakoromogi gikanya wakawiwe machuo karakamano waduoko da weche mathoth kikidhi mabor. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Jai Lieta Kani Nairobi, Ma Ramogi TV. Be ingeo ni kongo kao dakika uchiel kende mondo chak loko buongo. Adwaro mana Yesu, osiep maber kapindi duto. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duondo polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malik madongo waseneno ka jawaro chungo, e thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, e Ramogi TV. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mwenzangu, kwa siku hizi upatikani kwa simu, mara nakupigia, mara busy, mara mteja, mara network issues. Mambo yako ya kizunguzungu mengi. Kwani kushika simu shingapi? Ebu nieleze, kushika simu shingapi?
Dial *860*412# to get Shingapi. Machiegni jalup jatend piny William Ruto gi jalup ne Rigathi Gachagua okonego bed e debe tarik 9 kaluwore gi kes mar mibadhi makoro nuro Rigathi kod weche ma Ruto medo kiro. Ma en kaluwore kod ogai mar Azimio Raila Odinga mane oramo ni riwruok mar Kenya Kwanza onge kod oteku mar loso sirikal. Jafwambo marwa Eriko Wenga mane wuotho kod Azimio e gwenge mag Machakos kendo mae lipot moikonwa. Kweth mar Azimio notero kisera margi e kaunti ma Machakos kuma Odinga gi Lange nolimo Machakos town gi Mlolongo. Tukakata kwa kauli moja ya kwamba ufisadi tutaua. Na hii tutaua na kura yenu ya tarehe 9 mwezi ujao. Sasa hii kura ambayo tutakwenda kupiga ni kupiga tunamaliza leo ufisadi. Tunaingia serikali ya kwenda kusafisha kila kitu. Odinga nowacho ni jo Kenya onego mi kweth mar Kenya Kwanza kad makwar kaluwore ni jalup Ruto koro sani rakore kod kes mar tipo mar mibadhi. Hiyo inaonyesha kwamba sasa Ruto hana running mate. Maana yake under section 6 ya katiba huwezi kusimama kama rais au naibu rais kama wewe uko na hatia chini ya section 2 ya katiba hiki. William Samoei Ruto tarehe 9 mimi nawahakikishia you can take it to the bank. You can take it to the bank. Unaweza chukua hata kuwa president wa Republic ya Kenya. Odinga gikarua no ywak ni piny Kenya okode kulture bugo matut mokalo kapo ni jo Kenya oyiro Ruto gi Rigathi. Ati bwana Gachagua ajiondoe kwenye kinyang'anyiro ya urais wa taifa la Kenya. Wewe unasema namna hiyo nione mkono wenu? Kiombea mwizi apate nguvu, atakukanyanga zaidi, atakupora zaidi. Tujue mwizi wa mali ya umma ni mbaya kushinda mwizi wa mali kidogo. Anafanya Wakenya walio wengi wakufe kwa kukosa dawa. Anafanya watoto wetu walale njaa na wengine wakufe njaa. Kalonzo Musyoka, Gideon Moi kinjotelo mamoko mane oyuoro e kisera no nowacho ni Odinga kende ema ni kod oteku mar tayo Kenya. Na wasihi 2022 tumpigie Raila na Martha kura kama ambavyo hatujapiga tena. Hii ndio kura ya kujiokoa. Tuwe tayari tarehe 9 mwezi wa 8 mwezi huu ujao kupiga kura moja ile ya baba Raila Amolo Odinga. Sisi wana Makueni, wana Machakos, wana Kitui tutaleta kura za baba zote. Tutachunga kura za baba zote. Odinga gi Lange nokwayo jodak ma Machakos mondo kaw yiero mabiro gi pek mokalo mopogore gi yiero mosekalo. Tarehe 9 mwezi ya 8 tutoke kwa wengi, sisi zote tuhakikisha kwamba tumepigia nani kura? Omolo Odinga. Iko namna hii. Iko kilio mara mbili. Kuna ile ya kurauka. Watu waende wapige kura. Inapigwa namna hii. Mumeona utafiti wa leo. Baba anashinda round. Kweth mar Azimio ngeso biro tero kisera margi kaunti ma Narok. Eriko Wenga, Ramogi TV, Machakos County. Bang' ywak kuom higni 6 kod dweche 7, fuong'ruok maduong' olwar ne familia mar Joseph Oribo, jal mane ikne olewo kaluwore kod ywaruok mar lowo. Jatend migawo mar arita Laktar Fred Matiang'i kod nyawadgi ma ochung' ne migawo mar lope Farida Karonei ne ochopo e gweng' ma Iranya, kaunti ma Kisii kawuono. Ne gichopo kod ote mag kuyo ka gikwayo ng'wono kuom lit ma anyuola ne osekaloe. Bende ne giyango gero ute 2 manyien ne anyuola no ma osebet kod midhiero mang'eny kaluwore kod tho mar Oribo.
Oribo nyocha oiki higni 6 kod dweche 7 bang' thone kaluwore kod ywaruok ewi lope. Piny owacho koro yango ni Oribo ne ouso mana eka 1.3 kende kuom eka 3 mar puothe. Nono makamano nyocha omiyo ringre Oribo kod mano mar nyakware mane wito ngimane dweche 3 mokalo oiki. Bang' ywak kuom higni 6 kod dweche 7, fuong'ruok maduong' olwar ne familia mar Joseph Oribo, jal mane ikne olew kaluwore kod ywaruok mar lowo. Jok moko ne omono anyuola Oribo timo ikne kane giwacho ni jaduong'no ne ouso negi lope. Kata kamano, nonro mar piny owacho oyango ni Oribo ne ouso eka 1.3 kende kuom eka 3 mar puothe. Ne oike tarik 25 dweni kanyachiel kod nyakware ma jahigni 11 ma bende ringre ne olew dweche 3 kapok oiki. Kawuono anyuola ne orwako welo ma humbgi pek. Jatend migawo mar arita Dr. Fred Matiang'i kod nyawadgi ma ochung' ne migawo mar lope Farida Karonei ne ochopo e gweng' ma Iranya e kaunti ma Kisii. Ne gichopo kod ote mag kuyo ka gikwayo ng'uono kuom lit ma anyuola ni osekaloe. Maafisa wa serikali sometimes tunazembea. Manake kama hatungezembea huyu mzee angezikwa kitambo sana. Manake hii shamba haina kesi. Kesi iko kwa hiyo shamba nyingine. So tulizembea na tunaomba msamaha. Ofisa wako wote tukakaa nao chini, tukagundua ukweli wa mambo vile ulikuwa, alafu tukapata suluhisho. Mimi nataka kukushukuru. Sio tu kwa sababu wewe na mimi ni mawaziri na tunafanya kazi pamoja katika serikali hii, lakini mimi nakushukuru kwa sababu ya utu wako, kwa sababu ungelichukulia hili jambo hivi ama utafute ofisa mmoja wa kiwango cha chini umwambie aendelee na hayo maneno, lakini wewe mwenyewe ulichukulia hili jambo wewe mwenyewe binafsi. Ote machielo mane gikelo en mano mar mich mar udi 2 ne anyuond Oribo. Piny owacho koro chako gero ni min od mosenindo kod wuode udi manyasani. E kinde no Matiang'i bende ochiwo siem ne ruodhi mag gweng'no mondo kik giyie jok madwaro ng'iewo lowo yuk jodak. Ile waziri amesema hii kitu labda ndio Katika ni mama, ulielewa shida ya mama mwenzetu ile anapitia na wewe ukakimbiza maofisa kazi kafanyikana. Matiang'i bende ogolo chik mager ne ruodhi mondo oneni familia Oribo odak e lopgi kod kwe. Familia mar mosenindo Joseph Oribo geno ni chunye biro yueyo ka gisirore kuom sirikal makoro konyogi e gero ngimagi manyien. Na kuambia Mungu awabariki, munanitendea mema, munanitendea mazuri, na nyinyi Mungu awatendee mazuri na familia zenu. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Chenro mar piny owacho mar medo chiwo oboke mag lowo ne jo Kenya ochope kaunti ma Kisumu ka jagoro mongirore migawo mar tudruok Jerome Ochieng kawuono nochiwo obok mag lowo maromo 20,000 ne jodak ma Nyando. Chenro mar chiwo obok makamago ne otelie kod jagoro mongirore e migawo mar tudruok Jerome Ochieng mane olero ni Kisumu gibiro chiwo obok maromo 9,696. Jerome jiwo jogo mane yudo obok gi mondo kik donje ahola mar uso lowo kendo gine ni giketo dongruok mopogore opogore manyalo konyogi. Waseiko title deeds million 6 to machiegni ni nyocha waiko title deeds million 1 mawadwa ni mondo wachiw title gi e piny mangima. E Kisumu County ka wabiro chiwo title 9,696 mamago e sub county ka sub county jibro yudo title gi. Mano dwaro ni gibed gi title deed e ko wanyalo ng'e ni ng'ama miyo gini ni en wuon ka koso en wuon ka. Kaka kipidho kata bao, kata ipidho kata mchele, kata ipidho kata pamba, ibinyalo mi gik moko mami ing'iyogo gik moko mitiyogo. To ka in gi title deed e kuyot nikech ka ng'ato biro to ng'e maber ahinya kama ikete pesano en kama gi ng'ato man wuon kanyo adier. Yudo title ne en tich matek ahinya, ne ok anyalo. Pero uchiele kin mang title deed. Asetemo lawe to no awinjo beche to koro adok abita piny.
Kuyo ne okanyal kuro nalinga kama mama. And over 10 years kadwaro title mar lobni. Omiyo kawuono kaka yude maonge luya mang'eny mwachako wamedo wawako erokamano. Kawadhi nyime en jalup jatend piny William Ruto owuok makech kod jatende Uhuru Kenyatta kaluwore kod gwandruok ma osebedo e kind ji ariyogi. Ruto wacho ni Uhuru onego were kode ka oramo ni onge gima biro buoge e lekne mar laro kom tend piny higani. Ruto ne oloso e alwora ma Kapsabet e kinde mane otero dwaro mar ombulu Imbo mar Kenya. E seche mane omanyo ombulu e gwenge ma Kapsabet e kaunti ma Nandi, Ruto ne odiro ne jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta weche makoch miwuoro. Tafadhali Bwana Rais, you shouldn't be the source of threats in Kenya. Wacha kutisha wa Kenya. Kazi yako ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote wako salama. Wacha kutuambia ya kwamba tutakujua wewe ni rais. Sisi ndio tulikuchagua na tulikuchagua uwe rais wa Kenya. Wacha kututisha. Sisi hapana watu wa kutishwa. Wachana na William Ruto. I supported you when you needed a man to support you. If you do not want to support me, leave me alone. Weche mane Ruto dirogo biro mana bang' ndalo machuok bang' Kenyatta goyo buche e kaunti ma Nakuru jumani sama ne ogoyo debe ne ogai mar Azimio One Kenya Raila Odinga kane onyiso jopiny ni Ruto koromo kod telo ne piny Kenya. Kazi na ukweli washinda matusi na chuki. Kama ya kwanza haikuwa makosa, hii ya pili iko makosa kwa namna gani? Ninawauliza kwa heshima kubwa sana, na sio kulazimisha kwa sababu hakuna kura ya kulazimisha. Shikeni huyu mzee mkono jameni. Mimi nikisema ya kwamba uzee sio ugonjwa, afadhali mzee wa ukweli badala ya mtu mdogo ambaye ako na uongo. Kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia. Kwamba ambaye ataadhibiwa kwa sababu amekataa kufanya kampeni ya Azimio, tukichukua serikali tarehe 9 mwezi wa 8 tutawapatia promotion waweze kuendelea na kazi hiyo. All Kenyans should not accept to be provoked. Na waomba jameni, musikubali hawa watu watusukume ati tufike mahali wa Kenya wanakosana. Hawa ni watu tumewamalizia na mambo yao itamalizika tarehe 9 mwezi wa 8 pale kwa debe. Elimbe neno, jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne onyiso jalupne William Ruto ni owek wuondo oganda jo Kenya ahinya to gi weche mag dongruok ma sirikand Jubilee osetimo. Na sisi tumekuwa na amani. Si tumekuwa na amani. Si tumeishi pamoja. Jameni, msiwe watu ambao watadanganywa. Msiwe watu ambao watadanganywa na siasa ya pesa nane. Mimi nataka nimwambie rafiki yangu rais, hata kama umenifanya yale yote umenifanya, mimi ni mtu muungwana, mimi ni mtu Mkristo. Mimi sitakuwa na maneno na wewe. Nitahakikisha kwamba umeenda nyumbani polepole na upumzike na uendelee na maisha yako. Uniwachie Kenya hii nisukume mbele kwa sababu naelewa nafanya nini. Ni kweli ama si kweli? Gwandruok manitie kind jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto koro medo jimbore ka bende gisani odong' mana ndalo matin ne jumbe ariyo kende to jo Kenya dhi e yiero maduong'. Ninapomwamini kila binadamu mwishowe. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kawere koda mago mag siasa en jatend migao mar somo Ngire George Magoha oyango ni piny owacho medo loso yor lony manyasani mar kawo nonro mag jopuonjre ma ong'ere kaka National Education Management Information System kata NEMIS. NEMIS en achiel kuom chenro makonyo e dino weche mag mibadhi mane osenenore e kinde ma okalo. Magoha mane wuoye skund sekondar ma nyiri ma Kadika ne owacho ni e kinde machiegni gidhi yawo NEMIS manyien ma bende dhi bedo mano ma ng'ato ok nyal donjo e mayot kendo lok nonro mar japuonjre ma oketi. Karabedni ok ne oyango kwan mag jopuonjre mabandia mane obedo e NEMIS ni, Magoha ne owacho ni ne nitiere seche ma yudo ka kwan jopuonjre ma oketi e NEMIS ng'eny ma oloyo mago ma yudore e sikul kendo mano ema kelo mibadhi. But what the president has done together with our support also is to ensure that now we are going to have a NEMIS that has the data that you cannot change. So unless the person who is going to follow me is corrupt,
then we shall be able to account for our money. For example, this school, if this school has 100 children, there's no way you can then send money for 300 children. At the time you are sending money, you elevate the number. As soon as you have sent the money, you take it back to 100. We have saved the government billions of shillings. If anybody succeeds in stealing money under my watch, then it can only be because of human weakness, because I have no sympathy for anybody who does not want to account. Piny owacho mapacho ka riwruok kod duol mochung'ne kedo kod tuo mar malaria kod sirikand kaunti ma Busia oriwore mar yango chenro mar kuoyo yath mar nego tong' suna kitiyo kod lony manyasani kitiyo kod drone. E chenro no e gweng' mar Kiriamit mantiere kar chung' od bura Mateso North kod gwenge mamoko mantiere aluora mar Budalangi onywaki e chenro makamano. Higa achiel nyaka ne yang chenro no kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta. Kane oloso e kinde chenro no, jata chenro maduong' e riwruok mochung'ne kedo kod tuo mar malaria e aluora mar Afrika mong'ere kaka Alma, mana Laktar Willis Ahwale owacho ni 39% mag oganda e kaunti ma Busia yudo tuo mar malaria. Ahwale owacho ni jokanyo onywako mar kedo kendo tieko tuo mar malaria chutho. Kaunti ambayo ina maambukizi ya juu ya malaria. Asilimia karibu 39 ya wananchi ukipima damu utakuta wamebeba ile maambukizi ya malaria kwenye damu. Msitu sehemu kubwa katika nyika pale kuna wanyama na nyoka, na tukalete teknolojia hii ya drone ambayo inaweza beba lita 20, na vile hiyo drone inapiga picha, inajua pale maji iko na pale umbu inazaana. If we test the 200 people here, about 20% of that 200 people will be positive. They might be walking around, they will be positive for malaria. So I think this initiative is just the beginning of an initiative we want to do around Kenya, where malaria is very endemic. Katika kaunti yote ya Busia, kwa watu 100, watu 39 watapatikana na ugonjwa wa malaria, na kwa ile wagonjwa wanakuja hospitali kila siku, ile inaitwa OPD attendance, 40% wanakuwa na malaria. Wale wagonjwa wanaenda kwa ward, 13% wanakuanga na malaria, inaitwa severe malaria. Malaria bado inaua watu wetu. Mama wajawazito wakiambukizwa na umbu huwa inapea kinga yao inakuwa chini. Hii mpango huu itatusaidia sana, haswa sisi CHVs, pia itatupunguzia kazi mingi. Machiegni weche mag ohala, jo Kenya imedo jiw mondo med tweyo kanda kaluwore kod ngima makoro medo bedo mapek. Bad migawo mochung'ne chiwo kwane e lo piny owacho mano KNBS oyango ni pek mar ngima oidho kod 8.3 e dweni. Mae tudo kod nengo mag mwandu michamo ma osemedore kata kod 15% ka ipimo kod higa mokalo. Kawadhi nyime kambi maloso kuong mar Keroche Breweries sigeno mar doketi chakre wuok tich juma manyien tok ywaruok mar dweche 3 gi duol masolo sure pacho kae mano mar KRA. KRA gikone to ogolo tese mag kamino mamiyo gi thuolo dhi nyime gi uso gi kaka do mamalo nong'ado jumbe 2 mokalo. Okang' makamae koro miyo gi thuolo mar duogo e tich maloyo jotije 400 mane olor pacho maonge chudo. Dwe mokalo KRA noloro kambino mayudore boma ma Naivasha tok ka giketo winjruok mar chulo suru maromo siling milion 300. We are complying with the order issued by Justice Mabea on 14 July 2022 and also directions which were issued on 28 July by Justice Mushila, directions which required KRA to reopen the factory
before the hearing of this matter, which is supposed to take place on 2nd of August. The opening is for us to comply with the court orders issued by the court on 14 July 2022. If we are given without disruption, we hope it will take a bit of time, because I know the market is, we have competition, and our consumers, those who consume our products, some might have moved to other products, and we'll have the work of convincing them to get back to their favorite brands. Ochopo kinde marwa mar kawiyo machuo kata kamana somo ariade kuom doko muoronwa. Rosalo wacho ni obambo koni yuko jamna en siling 1,000 gi leso. Beki Rebi wacho ni iyuke gi system. Baby Liz wacho ni tomitnani ng'ato wacho ni omedne gi yuko jamna manyalo nyiewo mogo. Nyakora moge gi kanyo wadhi yweyo kikidhi mabor waduogo gi weche tuke. We are at a critical juncture in our country. We have a rare opportunity to bet the arc of history towards a better, brighter future. We have the chance to make sure that the gains that have been made by the previous administration, no matter the scale, are secure and are enhanced. Change requires action. You may not want to lead a march or picket outside an office, but there is one very powerful thing that you can do. You can vote. On August 9th, usiwachwe nyuma. Beba rafiki, beba familia, tushirikiane, twende tupige foleni, tulinde desturi yetu, tupige kura. Freedom is the glory of God. Democracy is our birthright, and our vote matters. Vote Azimio la Umoja. Form ni baba na mama. Inawezekana. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles flani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time flani whether imekuwa tao CBD and there's this girl who anashinda kishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Buonjo en gima ber. Onge yore mag dusruok manyalo kelo ber mar adier kata moloyo mano mikelo kod buonjo. George Aoko, Kani Mombasa, Toma, Ramogi TV. Adona kwainia kumwono mar Kristo Yesu mondiketu wenda mar Nyasaye majanyalo nitie. Kidio star aboro achela chiel star adek angwen adek ash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. God bless you. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana.
ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi, ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Machiegni pautuke club mar Gor Mahia oyango Jonathan McKinstry kaka kocha manyien mabiro tayo club no kuom thuolo mar higni 2 mabiro. McKinstry biro kawo thuolo mar kocha machon Andreas mane otayo club no kuom dweche 6 kende. James Opondo miyo waler mathoth. Bang' Gor Mahia koso medo orak kocha machon Andreas Paya, gikone to club no oyango kocha manyien Jonathan McKinstry ma omiyo rak mar higni 2. Jonathan McKinstry nonyuole piny mar Ireland kendo osetiego timbe mawuok e pinje kaka Uganda, Rwanda kod Sierra Leone. Kane wuoyo gi Ramogi TV, jakom mar Kogalo Ambrose Rachier olero ni en kod geno ni kocha manyien no biro tayo Kogalo e yorno makare. Winjire kode gima dholuongo no girimiti, kisungu to luongo ni contract mar higni 2 kochakre tarik 1 dwe mar 8. Wageno ni kaka ng'ano ma osepuonjo mpira e piny mar Sierra Leone kendo osepuonjo mpira e piny mar Rwanda kod Uganda, kuondego osebedo mana ka en ema opuonjo national team. Koro ng'ama puonjo national team ka koro wachako waduoke e club to waduoke kamoro ma tich onego bed ni mayot ma oloyo. McKinstry ni kod lony mar tayo tuke adhula e pinje mag Afrika ma ugwe bang' tayo tim maduong' mar piny Uganda e kind higa mar 2019 gi 2021 kachiel gi tim maduong' mar Rwanda e higa mar 2015. Gor Mahia are one of the most storied clubs in Africa, and I think, as the chairman's already alluded to, our short-term target is to return the team to the top position in the table. Over the last decade, it's been laden with silverware, and the last 2 years have no doubt been a disappointment for all the supporters, the stakeholders, and the staff and players around the club. Kocha manyien osingo tiegruok makare ne tim mar Gor Mahia mar neno ni okombe mag adhula dak mana Kogalo ka okalo kuom loch makinde ka kinde. There's always pressure when you go into any environment because everyone thinks they should be winning. That's no different whether you're at a small team or a big team. But here at Gor, like you've said, it's a history. It's a rich history. It's a history filled with trophies and big players and big names. Jonathan koro odonjo e historia mar jopuonj adhula mosetayo club mar Gor Mahia. E thuolo mar higni 5 mokalo, club mar Gor Mahia osebedo kod kocha kaka Roberto Oliveira Gonzalez, Carlos Manuel Van Pinto, Samuel Pamzo Omolo, Mark Harrison kachiel gi Andreas Paya. Wadhi maber, wasechako ma sani koro wan gi ndalo 5 nyaka nyowa chak training, kendo jotugo osebiro te, mak mana Gad Matthews manowito mamagi. Jotugo te nitie kendo training dhi maber. Chieng' Jumapil, Gor Mahia biro rakore kod club mar Bandari e kaunti ma Mombasa, kama en achiel kuom tuke mag osiep makonyo klepe keto ikruok ne tuke mag season manyien. So that is our business. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Joloch higa mokalo e tuke mag volleyball General Service Units oloyo team mar Kenya
Prison sets adek kuom achiel e tuke mag manyo jaloch e lig maduong' e kinde yawuoyi mane obagi alap manyayo gymnasium. Tim mar GSU noloyo set mokwongo points 25 kuom 20 kata odoko ni tim mar Prisons emane oyudo points 3 mokwongo. E set mar ariyo, tim mar Prisons nojiwo i tugo kendo yudo loch points 25 kuom 19 kapok GSU yudo loch e set mar adek points 25 kuom points 21. Tim mar GSU nong'awo tugo kendo yudo loch e set mogik points 28 kuom points 26 kama miyogi loch e tilo mokwongo mag tukegi. GSU biro rakore kod tim mar Trail Blazers odiochieng' makiny kako machielo tim mar Kenya Prisons biro manyo loch margi mokwongo e sechego ma gibiro tugo kod tim mar Kenya Ports Authority. Gikone to tuke mag Commonwealth mokelo kanyakla pinje 72 nochakore ayanga e boma ma Birmingham e piny noero mar Ingereza. Tuke gi moting'o tuke 19 mopogore opogore biro dhi nyime kuom ndalo 11 mabiro. Tuke mathoth ji ong'eyo gin mago mag athletics kod goyo abal, mak mana ni tuke kaka cricket kod okapu mag ji adek koni gi koni bende ibiro tugi. Piny mar Australia osebedo joloch e chung' mar midila e kinde pinje duto kochakore higa mar 1990 nyaka 2014. Piny mar Kenya notelnegi kod jang'wech mar aputh njiri Ferdinand Omanyala kageno thoth e kind tim Kenya ni gibiro duogo kod midila mathoth moa tuke mokalo. Accompanied by the chairman of the Birmingham 2022 organising committee. Class is permanent. Duran, wherever you're watching, enjoy the next 11 days of competition. Spectacular in the stadium and also, I hope, spectacular watching that in Birmingham. We have a phrase here.